Kichangama drunk master. Dala komera kao kaneka jidwane monda bedi kaka jomoko bedi. An giketa nan living. An gima living. Who are you? How many touchless are you? Omera reta neka. Mano koko mane medonjo ge dalani. Ne we wuoyo binge ngai wuoyo go. Inge ni nyecho goya ngeta to une muchalo jo karigwaldi mane ogoya ngeta. Uni achiel kuom joko mane. Biwinjo ki wuoyo tale. Bwana ret kariti we gono kanga dek chien adek go igo edwa dikasa. Awe idigo adek midwaro no mbele. Ne wanga bikanyo to wanga timi marach ret kai. Iwinjo bwana. In fact I don't know you. Ya jok moko temo chunya ya. No. Komera kao kunya bira individually ka kunenu biron. Nyaku era wana go kanga riota juki kanyo to wang ni amarach ret ka bwana. We puonja lelo we matin. Ma komera I can see any corner. My friend. Mako yuora manyanya bondro ngama nyalo destroy peace now. I can destroy peace of anybody but wana penji ini nga. Wana ne mego koko ka. Termos. Ini nga. Anan yuor mama da. Wanyini benene na no lweta. Ane no lweti. Ane nga. Yini yuor mama ni mana. Ana no kumba. Ngawungisi ni biro ka gikoko. Mako mera nyaka bika gikoko. Kaka iparo. Man ka binye. In nga in mo. Ngawo ni kaloge. In nga mipenyane ani ni aramanus asabedo nyaka sergeant bwana katibed mana DPPO bwana ano kinyal wuoyo na kakidwaro no nyanya bondo okumba idwa na yini bwana ne ano kinyal miya tich dala kato ni unundiko uka kuparo no ini ngicheo mane dala ka ini ana jatend joge tesani itelo na head of security italo ni security. Ani attorney general. In katibed mana ne we puonja lelo in katibed mana DPPO, katibed mana OCDP. O kinyal nyanya bondo. Bwana ne nyaka ane mawanga yini nene ka wang ni nene. Nyanya bondo no yuora we mako lweta bwana. Kato bed mana jaodi, kato bed mana. Bwana kora awe wang ni nene ka poka yini. Bwana ka ngima na kora kete lweti. Ka ngimana kete lweti kau kapoki kau diti ngimana indi nyal chukae unge kamedhi koke kakne ne dhi wuogi jatenda wana ne ngeni aneno ka idwaro problem my friend. In fact you are not my friend. Wana ne adi lengti idi nyana de tana luongo ni nyanya bondo ko confirm luong na nyanya bondo winji ki wacho in fact ya ng'ango iwe na tia kizungu ko confirm in fact ko say ni inachiel kuom members bedmos bwana ngamusomo adoti manyane nyanya bondo bwana newe maka kakineni makano don't touch me the way you can touch me like that iwinjo wuoi mate wadhi ateri nyanya bondo no nyanya bondo come outside wuothi you are very many touchless in fact you are non-living materi jatelo iwinjo bwana wewe wuothi na pia wacho nini Ramanuel koso in Ramanus bwana ino kane kata kisomo gimitimo no soma ne we ini somo mitimo we dira ka kineni ini somo mitimo no we dira ka kineni kinda ka ana nyanya bondo jate hey abiro direct ling aling na ade to kaka yura okanya bero mos ka yura ka kipa we maka we na me atimo mos jate ingeye kweri kode ang'e ma yura pole ngise nuone ma yura kangisi ni maka yura tikelo weche mang'e atimo mos madam no kanye chuma maber koro dhi nene tinjo nyanya bondo okumba gimokela ka is very subtly nyichi yoro na sababu mondo inyado kure yawa okumba yangu madwala ngeni jogo ya attack malwar piny ma enyora nijo ano kubunyala nyanya bondo dalaka al sababu notimina jongo yuda ndara makondi jongo mena no ridore piny ka ndara mapenyne to gigo yangeta ma enyora mang'eny makok ni Yesu mama kode de sanian nan living to mano wach boka winje mana tane gwenka
Otherwise, Anyanya bondo mano jogo anyalo manyo ya kutosa. kawuono aonge weche mang'eny, adwa ni mondo timna gimoro nikech awuok. Atimo nyam. Okumba in sasa mibiro ne dala kati siko mana tim Idhi ketho weche bwana, an idhi ketho weche. Ne, bende ne piny mondo mi anyisi. Idhi ketho weche bwana. In ng'eni gik utimo dala kadongo to an udwa nutimna gi katindo. Ne, okumba. Bende ne piny. Ok abi bet, imiya koso ok imiya. Ng'ena abi bet ka ng'eni imiya gimoro. Adinge gimitama koro. Dala na kaka ibiro tibiro mana ke mesa, sasa mibiro ke mesa. Bwana, Ok inyal biro ka konga we wuoye. Konga kiki wuoye nyanya bondo, konga kiki wuoye. Wuoye gi machielo to kiki wuoye konga. To kika wuoye kongi to dala na kaka ibiro. No. Kara kiseng'e ni kika wuoye kongi to kara we biro dala ka. Omera ka nigi pesa bwana manowe. Pod ichamo mana eri. Imiya gi mimiya koso ok imiya. Ne, ineno wuoyi mineno okeli kan. Awuo. Mane sani In fact aparo, uisi. Mano jatich madala ka. Oh. Koro an ok nyamiya tich komera ka. Indiko mana non-living, Mane indiko jatich maduong' metals, masani dala ka. indiko indicating, indiko gika non-living mang'eny e dala ka. Iwinjo. Mana ng'ama sani rito jotich atoti gi ere Silas. Ok timre komera kaka pod angima, ok timre. Koro Ok timre to bitimore. in isiko ni madho kong'o. Koro an ng'ama madho kong'o ino natim kodi ang'o. Ok bitimore. An ok miya tich komera kae. To gik moko tutimo otieno, gik moko utimo godiechieng', gik moko utimo anyhow. Ne, bede ne penyo ng'ane nene. Imiya. Ma bede ne penyo. Adinge ni tama gandi kibiro kata wi pap ni kata kaka wuok kodi tama. To ok nisedagi program. An anisi nyabede program titamori. Owadu ka notho noweya lweti. To koro nyaka nowadu to. Dagi bede lweta. Ta bede lweti. Bede lweta makora chwich bwana. Don't worry. My dear, don't worry. Bede lweta makora chwich. In fact, bede lweta bwana. Ing'edo kumbadi koro in ng'ama ber. Ing'edo koro wamakore kodi mali. Oh, arach. Erach ne sasa mibiro komeru kato. Arach to kata gima gwen manyochu yango ka gotieno ku luoro go sam ko alo ka poka nyiso. So ngiwinjo weche kiko mage gik miwang' ga godo iyi. Dere kaka rach kaka iwuoyo no. Miya gi In miya. sasa mibiro. Ing'eni kibiro limo jo komeru manowe. Ko wadu notho. Ornae simo. An gi simba mabe ne jogo goya motoyo. Inene. To podo M-Pesa to yudo ornae sime. Ka usimi yorna gi miyorona. Ne okumba wuoga nena dala na kane kijana no kidhi chwany chung malo. Ah, to mano kara wang'is gweng'. Ah, chunga malo dhi. Mana ngiso gweng'. What happened? Ora badus. Ng'iyani kaka nyathi ma wuoyi ni wuok dala ka. Kikimaka inira Manuel, kikimaka. Kaloko. Kikitem ni dwa mula. Golia gola ni kijana no ko odwar wuok Ne, tese bwana dala. ne. Kikidhira kaka idwa dhirano. Ubro ng'eyo ni ane wuon dala mana we. Sam, aluongi e wach moro ka. To wach moro ka be chanda. Kendo buoga kabisa. Kumba dong ni wachna ni ne jomoko kano gini. Nonegi. Nene kamoro. Okumba dong wakae sani mako ka gini nene. Pok otieko dakika 10. Obiro dala ka. Aneno kumba gi wang'a kama. Ming'eno buoga. Mano nyalo bedo jachieno kapano kuma. Mano kumba. Imule min winjo ni moko. Anene mo buoga ming'eni kata gima wach ne ng'eno tamo. Nyalo bedo ni jogo loko negi. Ibidhi no nane wachno. Koro wawe awei ni wachno. To jogo nyalo tamo pesa wa. Apa ni naoro pesa. Ne nitiere ga delay moro gi jo M-Pesa. Oh. Koro aparo ni nok giyudo pesa nikech ne giwacho ni akunga oro pesa ka gin gi clear. Koro aparo ni nitie delay pesa na Nyalo bet nikech joka kata ing'eno dich gi pesa. Koro wach mar ariyo mabe chanda to osebedo ka chanda nyathina. Ng'eni sani ing'adi. Koro sani akia ni winjo kuma chope. Adwa ni mondo iyuda ne nyako moro. Ikel na nyaka dala ka. Aluongo ni Chiwuoda. Akia ni neno kanyo nade koso. Mane gimeno kela dala ka. Sama na wuok loka na biro ni mondo ayud nyako moro. To donge ni biro ni mondo iyud nyako moro tanto pok ing'eyo. Mondo adonje siasa. Ok ing'e ni weche moko matindo tindo mag okumba gi emomiyo. Osechapo wiya nyathino, osechapo wiwa marach. Ing'e ni ya mama ing'e ni weche mag sero makata in okech nose. Kech no sera. Weche mag sero gi gin gik ma dwaro wich moro mo oriwo. Ok inyal bedo ni pachi paro gimoro. But at the same time idwa ni mondo mi ya approach nyako. Manda di. Koro nitiere nyako moro maromo godo. Sami neno ni abiro dala ka. Sani koso. Wan gosiep na Melisha. Eh. Koro nyako ni to nyisa ni nyinde sherehe.
unyar chief ondenge kaboka. Seril nyar chief. Nyako moro ma Yae mabe ongireni. eh Irado kode kan. aromo kode yo. Dong nitie party moro ma onego bed ni wadhi. Koro sama nwae party no to ne wan gi lichate maromo kode. Koro Proctor wuoyo kode but omiya namba ne. Tapenji. Nyar chief ondenge ma Sherino. Sam nyathina. Neno ka oromo kodi maber. Nyako cha ber. Nyako cha chich ni kata ino ber moingi. Ober moinga to koro ing'e gima timore nyathina. In nyathi achiel ting'eni bende adwa ni kendgi maber. An bende ok ayot ndalo mane baba wuok awa. Asewinjo story. Dong isewinjo to kata album dong iseneno ot ka. Album to kendo pok aneno. Story no ema nyalo wacho. An ok ayot nyathina. Ne an nyako marandiri ma ndalo mane okendwa. Ikonya nang'o? Koro gimitim. Wawe dhi mabor. Nyar chief no kiwacho ni en midware. Ago itik. Iwinja. To kung wach kiweche gi chon, ming'eni na an chunya no osechako kata rito. Ago itik to chief tije tek nyathina. Ere kaka wada donje ti chief? Chief ne antinye na winya ni en nendo pok anene, pok aromo kode. Chief tije tek. Chief Gimomi anyisi ni tije tek. Chief ing'eni watiyo go kamoro adi. Ne watiyo kode kamoro achiel to gima ng'eyo kuom chief ni chief ohero pesa. To pesa ta ing'eni be ok sida. Pesa ok shida. Koro gima watim kiwacho ni Serine midwa kawo. Koro wamanyane kaka wadwa dhi. Koro wamany kaka wanyadhi ka chief. Wamany kaka wadhi ka chief nikech ing'eni wach gik miluongo ni dak opogore gosiep. Koro ineno wuoch kamine ni kelo. Weche mag dhi ka chief onego wapanga ne wach moro. Wapanga ne wach ni maber kabisa. To wapanga ne convoy maka chief odhi oneno udhi luo. Ka wadonjo ka chief. Ma wawuok ka. Minya ni asa just ni kata Ramanus onego obed e wuoth no. Koro otenwa as the servant. Koro chal ng'ama tenwa. Nikech ing'eni jotije mamoko kata ing'eni ok wanyal trust. Ramanus nyaka wadhi. Weche moko. Ramanus nyaka wadhi go wuoth. Koro chief to wadhi donjo tiende nikech gimomiyo wadhi donjo tiende ne pesa. Nyako dhi miyowa. Pesa ok en shida. Koro kar mam, washughulika ng'ana tema ne gocho ne godhiambo. Gocho ni? Gocho ne Sherino. Omi namba? Koro nyathina. Kisewacho ni neno Seri kika koro achaka winjo wach moro amora. Ok adaga weche moko mar don dondore. Gisewinjo wach moro amora. Pok awinjo momiyo kikelo wach ni endi. Ok anyal chaka donjo wach moro nyaka kunga focus mondi kech nyako cha ser. Kuro after that kuko bro neno what next. Sawa. Koro kare donji tim gimi timono. Wadonjo tije moko ka. Hai. Pero kama. Nge maendeleo mingi sana mehedi. Ano kama no digoro le kana samu wode kona tayari. Maye. Hey! Atot. Moko ne tipo nango yakany. Turua. Turu. Dong turua. Turu. Yakure heronge piny miluongo ni turu. Dalawa. Dalau. Nyaka na mi chance iga cha. Nyaka unu ko kiduoka. Kodi expect ni duoge tich ka. Kwani wuoyo koda gima ine wuon dalani. Ok ing'ega ni ndika kaduong' ni girieko. Luonga. Chakre karango? He? Ati duoga tungi oti? Chakre karango? Iduoga tungi oti ka? Iduoga chakre karango? Kane matedo ti chiemo. Moko ko moko. Nyaka na wuka bisiro akide. Achwe muo. Okine kaka chwe. Silas nganje tedi. Dong an. Ane manyalo so moko. Masani bige gima timore. Bige gima setimore dala ka. Yo kel ng'ato ka ni injini omera. Anyalo mana piny gi tienda kama ne. Sama chiemo na kuwa kete bwo mesa. Mano muma. Ni muma ngene. Aku nganyono moko kase miwa baki ngi sini oya. Jam nyinjo. Yesu neni. Kase Apen. Yesu neno nyaka Yesu kuneno ngata. Nyanya bondo. Nyaka jaku, Nyanya bondo liti. Nyanya bondo chano wuoka. Ongise no dire e bura kaka nyalego. Kuro kang'eyo. Osewu. Ne Nicho dao ndina dhigi pesa ne. Ijaku mokwongo. Okone marare. Nikech Owachula msara mugi karango. okanya paro. Gechato chula ga piny. Nito kari konyori. Apenjie. Bigino na kana njugu, ngeja winji gwe njugu othobo. Mama wanju ko munjugu wuod wegi. Olokore kokote puodho te. To kuchalo jujugi. Pare.
Uchal jojuo, uchal jojuo. Mr. Mbaka, kendo bika. Ne, bika e. Ini aka ja kwedi naye. Nyingi nga. Ang'o itimo ka? Ibiro tedo kosi biro go mbaka. Bwana ne webete toka. Isaketo wadu gi laziness man in go ka, ni laziness okiwinji. Iketo wadu gi mila man un go kai. Ebe ka kingino biro, to no mosa. Bwana wengi age piny. Inga. We penja nyinga. Ipenja nyinga nade? Ang'o mirokni? Ang'ana utimo ka mbaka mane man utimo ka? Ibiro kuotho kosi biro tich. Na penja be kano we. Ndiko mbaka kosi kuotho. En mongisa. Bisa sain. Kidonjo kidalaga. Ni buk kotogoya. Buk manade? Misain. Biene sani an engineer. Bongisi ni nitiere ng'ato ni engineer Ramanus e dalani. Romance. Ramanus. News. Chapter di. Koso. Engineer mano nyinga mano fuma. Wach ni ra. News. Engineer. News. Bigai. Inano koroka sani ane jatendu. Iwinja gimora mora motimore iye ka ibiro. Ineno koka wanga dongo. Wanga ni neni nyaka kokiponde igikon kutocho. Ineno wanga ngi wanga maber. Wani CCTV madala ni kawuono. Ne ngi wanga maber kiwuoyo koda. Ngeni nyaka nyinga wuo kodi. Ano kan jama mina ne gogo mbaka kani endi. Abiro ka mar tich. Mar ariyo antiere gi history maduong' e tich. Kora ng'e joma tiyo kod. Iwinjo komia nying mar engineer. Ng'i kata denda koka chalo. Achalo ni gi jama mane gogo mbaka. Kata ando gineno. Indisori nyathi dhako wadwa. Indisori mane. Idhi ketho. Romance. Idhi ketho mbaka. Romance. Ramanus. Ne inyalo denda ni ram. Chapter. Ne ai fuo manono go. We milori koda. Wan e tich ok wantiere mele winjo. Denda ni ram. Bibutaka. Iwacho ni ram. Iwinjo. Ram. Ngisa chapter. Oka wacho mar muma ya. Wane puonji nyaka idho ko. Ai. Ang'o. Mama uno puonji. To. Bende di kate nasari. Anatieko. Itieko. Di e tich. Omuga. Kwan gigi. Akwanyo. Bwana ka. An gi penjo. Penjo mara kaw gicha mondi ginyisa penjo. Kwan. Newe kwa koriko yok ng'ech ka. Ma palis. Dala ni nyaka duog palis. Los moko. Wadwan gi penjo. Penjango. Atuti los moko pura da penjo. Ne lale wanga. Kiki we atali. Enango. An gi penjo wadwa. Penjo marango. Wadwa ditim na magete. Atimango. Ni biro tich. Kendo mila mar mbaka manono gi nyako ni. Atoti ni. Aneno ka udhi keto tich yare. Aseko nyaka kwano. Mera ne di buk chaka. La. Okadwa neni. In fact in opek material. Kal bwana chunya rach kodi. Doge tich. Uka walo dala kai. Kare gini nyocha wuon dala ywa. Abiro ka dala le. Ija tich.